Kenya Kevin Kiarie manyocha ochung' ne Kenya e tugo mar kier kata skating e piny Misri oduogo pacho. Kiarie ne mane ok osir kod piny owacho ka kata kamano olero ni jo-Kenya ma jo-Samaria ema nolosone kanodhi chung' ne Kenya e tukego mag Afrika. Kevin oduogo pacho bang' ting'o nying Kenya malo kanoyudo midila 2 mag goldi e tukego. Kenya otieko kanyo otieko e thuolo mar 3 ka Kevin opako mokalo jo-Samaria mang'won manosire wuoth madhi e piny Misri kowacho ni chopo Misri nochalo ne mana lek. Noromne e lap ndeke ma Jomo Kenyatta gi min ode kod nyathine kende. Saa hii ndo nafika kutoka Egypt. Nilikuwa michezo ya African Skating Championships ambayo imefanyika pale Egypt. 7 countries, Kenya ranked third overall. I won both of the competition that I participated in na nimefurahia sana. Mimi mwenyewe kufika Cairo nilikuwa naona ni kama ni impossible. But you people came through, you stood with me and you said that you must do this with me. So I've gone, I've not disappointed you. Nimeenda nimerudi na medal. Na nikiwa Benin ilikuwa noma sana juu we ulikuwa solo. So those who felt for me and they came through for me in Egypt, I had every day nilikuwa na at least 20 Kenyans walikuwa wanakuja